Ageno ni intiere makare kamoro amora ma intiere ka uthulo ni maruaki e chendo machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere kar dak Malolwe, mano mabende yudore e bamano ma Kisumu, e magawa achiel kendi mabende gidwa mondo gipuonjwa kit teta achiel mano kanyero ka waloso iluongo ni chicken biryani mabende dwaro konyowa e tetwa kawuono. Wantiere gi jatedo marwa mabende wuok mane gwenge masakwa Bondo machiegni kabisa. Kevin, ichio maber? Antie maber. Ero kamana inya kuom rwakowa. Ang'eni jo Bondo kawuono mor. Wuodgi ma kawuono chiedo. Donge. Yarichane en Kevin ng'awa? Kevin Otieno. Kevin Otieno. Aya, koro ka waloso chicken biryani, watiyo gang'o gini? Waloso chicken biryani, mokwongo wan nyaka wabed gi mchele. Mano mchele mar basmati rice. Then wan gi gweno ma chicken broiler. Obe wadhi tiyo kode tedo biryani. Wan gi kitungu, wan gi mo, wan gi spices mopogore opogore ka wan gi chumbi, wan gi chili, wan gi turmeric, wan gi cardamom, then ma ginger garlic paste, wan ga bit of yogurt, tomato paste kod mixed herbs. Aya, koro mago wote watiyo godo. Koro ka wachako lose watimo nang'o? Ka wachako lose mokwongo wakwongo keto mchele mondo chiegi. Wadhi kwongo keto mchele. Wacha ni mana basmati ma lose. Basmati ema gole maber. Ema gole maber. Ng'ato go penji ni pogruok e kind biryani miloso ni to gi pilau en mane? Pogruok e kind biryani gi pilau en ni biryani kaka itedo gi pilau pogre. Kaka watedo biryani opogre kaka watedo pilau. Omani kete direct emo? Aketo direct emo. Okete pi chwakre mondi? Wanya tiyo gi anyway. Yo mora mora. Yaolni? Ida marom nade? Ola. Mano iketo ne mana moke. Kende then waketo chumbi matin. Medo mo matin. Mo. Mondo mi kochiek to kik omakre. Sawa. Koro sama ochiek kamano to waloso gweno. Koro gweno wapoge into pieces. Mana madongo kamano. Wadhi pogo gi. Podi dhi pogi. Podi dhi pogi. Wang'ad koseng'ade into quarters mondi kama. Tetni puonjori kanye? Otet napuonjra Kisumu Polytechnic. Kanya mana dhi atimo certificate in food and beverage. Then bang'e achaka dok atimo diploma in the same institution. Kisumu kaetu. Koro tok mane ma koro ichako godo? Kata kinde mana ne school. Ne
yor manyo manya to wayudo yobe kaka wanya konyre gi skul. Nitedo ne students weteni? Students onge pesa. Student koro giketo ni datedo negi. Students onge pesa. Ilure ni gionge pesa marango. Kata mar chiemo gionge go. Mar chiemo dong dipend. Gidwaro gik siling 30. Inya tedo negi, lakini maybe koro ni tede ot tedo no siepeni. Lakini being that koro ni uso mondo iyud gimoro. Yuso mondo awud gimoro be na setem. Ne students. Ne students alo moko na temo do polytechnic kan. Ne students. But na atimo casual e otende gi. To gi nitie kambi moro be aseti e Kisumu ka. Do en kambi mar catering. En kambi maduong' kabisa. Koro nan ga chef kono. Okay. Mano koro itiegora. Ti hustle. Madam no nomiwa platform ma wanya tiyo lakini school be wadhi. Koro mano japuonj e school. Also. Part moro en japuonj e school, but nitie moko be manwa tiyo ok nen ma japuonj. Makoro yini kiwacho ni experience to yudo ka experience ni se experience no nane school kama ane amanyo school asomo ta experience be amalo soko ka. Koro injo moko ma kiwacho ni kitieko school to gidwaro 5 years experience already mano yudo ka wan go. Mano ber makoro okochuno ni student mora ni koro nyakitiek school koke yud experience midwaro inyamana manye inyamanye sami tiegre ni. Koro ngene depend gi ngato ka ngato nitie kaka en ngato nge gimo dwaro. Koro kinge gimo dwaro Joswayo wacho ni kujituma. Unajituma na lazima ujipange. Kachingeni pile tedo ni wanawacho gani en arts. Kachingeni nitie jomodhi e school. Idhi school mondo isom tedo but inya yudo kia kanyo ka onge gimi yago. Ke japuonj ni kata mondo mi knowledge but into koro interest mari ema digoli oko. Gimi dhi timo dhi goli oko. Koro gweno ni kosengade kama. So oda no chwakre. Ket pi matin. Hasta koro waluok magi. Mako bido mondo donje iye. Samoko chwakre gi spices gi at least to donje iye mabit berberi. Koro watimone wanyatimone marination ka en ka. Samo chwakore no. Nyaketo chumbi matin. Chumbi keta matin kesingeni ni spices bito timo chumbi. Asto waketo turmeric ni. Mema koro digolo ne rangi. Koro digolo ne rangi. Rodo no chwakre kan. Chwakre matin. Matin en dakika maro madika ma. Madika ka 20 minutes. 20 minutes. Gwen bro lani no chiek pi. Koro kose oblanch gido kizngere wacho ni oblanch. Rodo no blanch matin. Bedo blanch, ta paro alode kende. Ringo bedo blanch koro ka gweno ni. Kose blanch then wa marinate kama mogik to achiele. Kose chiele to gido kam chele bo se chiek. Then wa mix gi koro. Deno kamano koro pogruok mane kinde gi pilau. Nikech pilau ichielo kisechielo kitungu. Gi chiela sti chielo nya chielo ringo, keto spices go. Iloko inya olo pi kose walo tiketo mchele. Then ochiek go dichiel kamano. Magi chiek yore kati kuma wan koro. Biryani koro gima dhi miyo bed biryani en koro ikawo gweno ni mobedo marinated bo chiek no. Tikiko gi mchele. Bathe. Bathe. Aya sawa. Koro koro warito gweno ni mana kako wache dakika moko 20 mchele cha bende warito mondo ikre koseikore to koro wadhi e step machielo. Aya koro kindewa osedhi mchele medo ikore kanyero. Chef wacha ni gweno ni sawa koro. Gweno ni sawa. Koro wadwa mana rangine ber. Rangine ber no ka ber ka.
Koro ka wuok kanyo to Dani wakete ka. makoro kwe mondo chiek ahinya. Kochiek ahinya to pod idhi tede ka. Koro ka wadwa timo ang'o? Kanyi? Ye bakul kanyi. Bakul ka separate tu mondo wada mix gi spices, wada marinate matin. Medo ne spices moko. Dong neno ka moko ntimo ka waketo. Kano waketa mana chumbi. Chili gi turmeric kende. Okay. Koro kae mwakawe ginger garlic paste. Ginger garlic paste. Sama mchele wani be medo chiek. Mana kendo mwaketo, anya keto ni? Inya keto chili matin. Chili chane mane? Ndima. Mano kwa tiyogo? Aina meiketo medi. Kama? Medi mara. Then wanya sprinkle kaka cubes. Sego ada kitungu adwa na ng'ad kitungu ka. Anya mi bao ni gikono. Bao tumika. Cubes aketo ne adi kama? Mana aseketa ariyo? Ariyo goromo. Ariyo romo. And then ikao cardamom. Kijiko achiel. Cardamom kijiko achiel. Cardamom nigi harufu mamit. Kaito bende kod inya ruwe ol yogurt. Wan gi natural yogurt. Bende iole. Koromo tinyisa. Mano romo. Mane ketchup. Mane tomato paste wadi tiyo go ka. Koro sami medo ruwo mano to Oda ni wachiel gweno no. Okobudhe marination ni? Okobudhe marination. Koro mchendo wani Dhi mbele gi chiek. Koro sama idwoko ne mach piny. Doka mach piny kabisa then iume koro. Koro chieke mach matin. Koro chieke mach matin. Koro mo kose chiek matka. Washalo fry to gweno. Idoro skin achiel. Skin mbili. Skin kubwa. Mono romo? Mono romo. Kiket mo mang'eny. Ene na shallow fry. Koro waloke mondo kik omoki. Magi bo tigo kamoro? En tije koro rumo? Mago tijgi koro rumo. Koro ka sama watimo ne shallow frying, wadani ochal nade? Momakre koso? Wada mano omak oyudi it mar mono matin. Koro olokre golden brown. Sufria chwani ema odwa bedo matin, but ka in gi pan,
to wuok kanyo piny. Then wamedo kitungu. Maen ok ni tije tek ahinya. Tije en opogore gi gwend kienyeji. Tije ok tek en muya mar mach. Kichwake ahinya ting'e no nya owuore. Odhi wuore kama oikore. Nikech kowuok ka to pod idwa kete kacha. Wadhi kike koro kacha. Sama kike kacha pod otedore kose kike kata koro. Ostim tu matin. Nikech dong yudo ka mchele osechiek. Then wakoro kae matiye gi paste ni. Nyanya moro bene ka? Nyanya be wan go. Eso ni biryani kae en spices. Biryani Siri ne en spices. En spices. Mana kaka pilau be en siri ne en mana spices. But kino ka pilau to nigi specific mare nyaka iti gi pilau masala. Kata dong ka biryani wakiko gi. Then waolo nyanya. Koro watiyo kodgi te. Tiyo kodgi. Achiel modong'. Ma koro wang' dhi rice. Mano wadaketa ka. Yang wakete ewi mchele kwa mix gino. Mondo gol ne ndhadhu ka. Mondo miye ndhadhu. Be wadwa keta sani. O steam. Tong'we ka pilau masala. Ok en pilau masala. Magi cumin seeds gi cloves. Mano koro mamiyo mchele tikne. Mamiyo tikne. Waume. Ka podi. Omiye dakika moko matin. Udani waume sauce no mondo ochwakre matin. Koro na sample na Sauce nene sawa. Amed cubes matin. Amed garlic matin. Koro mchele wani awachoko maonge chumvi. Spices gi timo chumvi. Koro sama wadhi mixe kachacha. Kiko bed gi chumvi mang'eny. Kata be nikech nosechwakore mbele kacha koro ok obudh ka. Ka koro ok obudh. Waume. Wadani waume. Waume chwakre matin. Koro kanyo wene dakika 3 abich kamano to. Mchendo ni bochiek koro wasesimone mach. Aya samo koro dakika 5 to koro waloso mesa mondo koro wang'i kaka watimone mixing. Walos mesa.
Aya, dong koro waseduogo, iwacho ni mchele waseikore. Gweno bende ni kare. Gweno ni boss aikre ka. Sos neno ni kaki idwaro. Sos nentie masawa. Aya, koro kwa tieko kanyo to koro ka odoro chilo gimoro. Wada toast kitungu. Wa toast kitungu. Koro wagolo gwendwa ni. Ito kando to toast kitungu ka. Kato ma kitungu moa watimo godan. Wada toast wadi kike gi gweno na mchele. Moro michielo ga michielo kando ga. Ikete wiye. Lakini mano dong mana joma chamo to play ema yudega. Koro lure kaka kike maber. Ko beda bede wiye ikike. Onego beni kike mchele. Mondo ngata machamo biryani oyude matin. Mondo yude. Koro ngado kitungu ma iluongo ni julienne. Ngade julienne. Geno keto mo matin. Mo iketa matin. Koro kanyo wange mondo obed mana brown. Brown eka. Koro ngado dania ni. Embo donjo iye kanyo. Kose luoke. Bigolo tiende ne ka. An ahero tiyo nyaka gi stem negi. Okite lilo. Okite lilo. Loke kiko moki. Dua brown. Mo beda ma brown kono. Meanwhile, wanya mix kocha kosa. Wanya mix koni. Sama kitungu ikore. Mchele wani ni ready ka. Gweno bene ni ready koni. Ewa wacho ni mchende biryani mitiyo god. Udwa mawuok achiel. Dhano kama owuok achiel. Mondo kik omakre. Sufuria wani matin akeka tang'o. Sufuria wani ma. Sufuria tin. Koro wanya pogo moke bakul. Wanya pogo moko. Ena sasa iye da. Sasa iye. Ka sauce neni thick. Obedo sauce mok soup. Thick. Koro kete kama. Mano kusema. Sasa koro doni wakike. Mane makori wacho ni kelo pogruok mare. Koro kelo pogruok mare. Okonego beni biryani bedo gi specific color. Lakini ane bono kage mobiro brown, tudwa chalo karangi ma turmeric.
white be neno kuome mar mchele. E jomoko ba neno ga nitie en ga moketo ga cha magolo rangi. Magolo rangi. Dong turmeric dong mi olo. Nitie turmeric. Ontie sauce moro. Jomoko sprinkle kama. Yes man. Koro ibo neno ka okiewo. Onge gi rangi achiel. Then koro wanya sprinkle dania e wiye. Kitungu koni to tamore brown. Kitungu matinde. Sawa. Koro kanya en sawa. Koro mana ma warito en kitungu e warito. Ma sprinkle e wiye. Koro en low heat koro. Awa duoke e low heat matin. Koro imede. To koni? Koni to. Koro mana en mochop kanyo. Mochop koro waume matin. Mondo sos. Dado madania gini. Odonje. Do koro kikete no chwakre. Kati dania konego chwakre. Dania en gimi chamo kata ka ni ro kama. Koro wakete ga keta for appearance mar color. To gi taste moro matin benga. Dado moro en. Kato koro kaema wadhi tieke go. Koro kaema wadhi tieke go. Koro kitungu oselokore. Kitungu oselokore. Koro wasimo mach. Sima chuth. Sime chuth. Koro wakao kitungu wani. Wasprinkle e wiye ka. Amono tok ti. Amoni ti. Sprinkle the color. Okay. Koro ka ni keke mondo o market. Wacho ni customer stay nyaka wanga. Ng'ato ka ng'ato mondo. Oyude otungu achiel. Koro ka ime wacho kapo ni chwako gweno ahinya. Tibo neno ko wuore. Kone to koro wuore. Neno ko parts nego pogre. Gwend broiler ni aswa kitiyo. Koro biryani wa? Koro ikore. Ikore. Mondo koro kete sana. Obedo ga gi sauce moro mopogore? Mano koro lure gi preference mar ng'ato. Inyalo loso ne sauce mora. Special maru ma Nevada kae? Wan gi tomato sauce inyalo loso. Kata inyalo loso chicken gravy. Okay. Koro kata stock mwachwako cha. Mwanya chielo maber tiketo. Loso ne gravy. Sawa. Sawa. Koro ka wanya keto kachumbari. Koro ma e sauce ma se salsa sauce. Salsa sauce ni gani? Lo se gaina na pilo, wa blend apilo, ginger garlic, to waketo black pepper. Then nyanya gi kitungu, apilo nyanya kitungu. Then wa blend gi ginger garlic. Then wa season gi black pepper. Minute owacho keche.
En sawa. Lakini kase winjo kuma pilo nitie to koro. Kise winjo kuma pilo nitie, ok en tuk nyithindo. Kiki donji ni kawe ti ole. Kiki donji ni kawe ti ole. Nitie customers moko mabiro to kela pilo to olo. But koro nitie jomo ohero ma. Koro mabe wanya save. Okay. Koro sama ng'ato chame to. To kohero to keto salsa sauce no kan. To tiyo kode. Aya. Sawa. Paro ni wasedhi maber. Mano kanyiro ja Sakwa Bondo. Angini ipani jo Sakwa moro? Jo Sakwa moro. Jo Sakwa ko neno mato gi moro. Kocha chabidiga timo kata ringari adek Sakwa kono. Koso ni iloso mana jo Kisumu. Kata ringi ngeno kinyawacho. Kata ringi wuotho. Chegni Kenya nite. Bed Mabei, Migori, Western, Nairobi. Ingeni minewa, ka ng'ato biro limi, ka nyathine nas, kata nyathine daktari, to wiya moro bara, nyathina daktari. Ero atieno, nyathini wiye baro. Koro akia ni gweng' kidhiye to ng'ato manyo jatedo moro, to madho se luongo nyingi chon. Mano jatimrega. Kata Kisumu ka osiepena jo nyaga kas clients. An gi clients mang'eny. Kisumu, Nairobi. Mora. Ilari alara. Ing'eni ka tiji ber, lakini be pod wamedo mana kwayo joma pod nyadwaro tijwa maber. Wan thuolo. Chefs wan chunywa ler. Wan watiyo ne ng'ata ok wayier. Tekni pesa odonjo. But cha maana en tich. Tekni tich emikwongo timo maber, then pesa dhi luwi kaluwore gi tich maber. Tiji maber, pesa dhi luwi kaluwore gi tich beti. Koro tich mutiyo maber ni kaka mar biryani, en speciality maru Nevada kendi koso ntiere mamoko? Nevada kan ntiere mamoko. Ma en achiel kuomgi. Wan gi chiemo kami tedo pilau wan go. Wan gi gwen mopogre. Wan gi deep fried chicken. Wan gi kienyeji chicken stew, kienyeji wet fried. Wan gi beef, matumbo bentie kae. Gimora mora ma ng'ato dwaro. Aya, sawa. Koro namba uka ng'ato dwa tudre kodu? Ka ng'ato dwa tudre kodwa, 07 51 76 02 71. Mano namba mar Nevada Dishes. Kidwaro services mar kambi kaka Nevada Dishes, mane namba migoyo. Erokamano. Aya, erokamano maduong'. Koro kamoro amora mentiere kaponi chopo Lolwe Estate, kato wacho notimo nyaka outside catering. Inyaluongu komoro dhu tede. Inyaluongu komoro wadhwa tede kaka kambi. To kata an personally be ka ng'ato dwaro to yuda maber. Ng'ato ka dwaro to yuda. Aya, ne tet maber kaponi idake kadak ma Lolwe kendie kata alwora mar Kisumu, inyalo mana chopo Nevada Dishes kendie ne chiemo makit kod mae kod mamoko modhuro mabende owacho kendie. Aya, wan koro walore wadwani mondo wadonje mesa wabila neto lwet ja Sakwa chalo nade. Nosepakore wacho ni ober kendo mit kabisa. Wan makoro wamiye obedo nyalo bedo lakini okokal 50, 70 and above. Kadhi malo. Aya. Odani mondo koro wamiye max mano bang'e kende koro kawasetieko. Walore gi kanyo, ageno ni wabo chakwa rado kendo e juma manyien e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo. Nyinga Jaelieta.